machuo. Tiende nango kineno gik makamagi kati mang'e kadhi mbeni romo kodgi ka nitiere nyiminewa nitiere minewa manyaka sani moko nitiere gi kalure gi yore mopogore opogore gidong kar kendgi kata ka giyudo ni father figure cha onge. Bedo gi ng'ama dichuo e ngimani miluongo ni wuonu miluongo kanyo ni kaka ng'ano kaka babani en gi pek machalo nade kata ting' mane ma intiere godo ne nyathino madongo madaneno ng'at moluongo ni wuon mare kata kaponono ni oonge kata kamano. Bedo a father figure ok yot, especially a setup makawuono. Kendo ng'ama dichuo nigi ting' mapek. Anyalo paro gik moko manotimore mang'eny to an extent mane kata omiyo nyombona odeko en ni family manae mama kata baba nok nyal. Koro iyudo ka nadhi akaw ting' mar jogi. Gidhi osiptal nango, gichiemo nango, girwakore nango. Koro seche moko ibiro yudo ka bedo dichuo en tich matek kweli kweli nikech responsibility te omiyi to gin seche moko responsibility ma seche moko dwaro manyonge to manyonge ni be yudo ka seche moko manya tek. Koro onge ng'ama biro understand ki fail. By the way ng'ato nyicha wacho the other day ni men have failed our families. It came from a lady. There was a discussion machalo kamano. To apenje ni to ango mi wacho ni men have failed their families. Ni men have neglected their roles. Tachaka penye kenjo. Ni to role man kaka jaudi o neglect role man. Ni ngani anma achulo ne nyithindo fee ni an achulo rent kende gi chiemo an machulo ne nyithindo fee. Ta penje ni ian pesadi to dichuo han pesadi. Ayudo ka dichuo no chunge tich koro miyo ema seche moko lwete ni gomatin. Koro iyudo ka koko ni ot ka nikech ang'owa dichuo nosewache Afrika ka ni dichuo en ng'ama nyaka bed ni yuto, en ng'ama nyaka bed ni pidhowa, en ng'ama ok nyasoto, ok onya bedo no onge pesa. Dichuo nyaka bed gi pesa. Koro iyudo ka ting' mar bedo ng'ama dichuo kata bedo a father figure obedo responsibility maduong' kendo seche moko ohinyowa. Bedo ing'e niya sani depression, the level of depression, kaka jidi through depression, iyudo ka tuo mar kihondko oseinyo joma chuo mang'eny. E gino iyudo ka chuo be seche moko tho piyo. Nikech ang'o? Nikech responsibility modhi owewa cha, aso dhi onyiswa ni in nyaka i-provide whether you like it or not, kata pesa onge kata pesa nitie to nyaka tigol pesa. Koro iyudo ka